Nyakora Mugejuang dakika na par kod achiel tok sa achiel mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny matayo okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mugejuang okinyi makawuono wadwa twak otudore kod Dongruok Mar Kauntis. Wang'e ni nyaka sani wantiere kod higni mago maderoma 13 nyaka ne wabed kod sirikal mano mar loch gwenge pacho kae mane okel e kinde mane wabedo kod katiba mano mar higa mar 2010. Kochakore higa mar 2013 nyaka odiochieng' makawuono wasebedo kod sirikande mago mag loch gwenge 47. Te thuolo mar higni 13 wasebedo kod sirikande mag counties kata mag loch gwenge pacho kae. Gisebedo ka gitiyo e yo machalo nade. Odiochieng' manyoro kambi matimo nonro e pacho kae Infotrack nogolo nonro margi mano mane gitimo e pacho kae mano mayango kit kaka counties mopogore opogore osebedo ka tiyo e yo makare kata dongruoge mosebedo ka neno e counties mopogore opogore. Kamoko kuom gigo mane gimenyo gin sekta mago mag somo, sekta mar thieth, sekta mar pur, sekta mar limbe kachiel kod sekta mano mar pi gi teko. Mage moko kuom gigo mane imenyo e counties mopogore opogore e pacho kae. Kakoro no yangore ni nitiere counties moko matimo maber e sectors moko moloyo counties mamoko. Ang'o momiyo mae timore? Kata kamano e report ma kamano no yangi ni jopiny to pod nitiere kod geno ni counties osekonyo e chwalo dongruok machiegni kod jopiny. Adira nitiere kanye e wachno mane momiyo okinyi makawuono antiere kod welo adek mar mondo mi wapor wach kotudore kod Dongruok Mar Kauntis. Wendo machielo mano Easter Achieng' jalony e weche mag telo bobedo ka otudore kodwa ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. E studio marwa e county ma Nairobi ka antiere kod welo ariyo, antiere kod Dr. Mark Matunga, janon weche mag siasa ka achiel kod Kevin Osino, jatatije mano mar County Governors Watch. Ado na chako kod Daktari Mark ichio nade keno machiegni network. Achieng' maber Joyce kendo mor mar bedo ka okinyi makawuono mondo wagoye mbaka gi jopiny e weche mag county. Machiegni twak okinyi makawuono. Kevin Osino oyawre ichio nade? Oyawre erokamano Joyce kuom rwakwa e twak makawuono. Kendo wagone erokamano ne Nyasaye bende kuom ngima momiyo wanono. Kamano. Machiegni twak okinyi makawuono. Nyakora Mugejuang in bende arwakni machiegni bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale na mbwa mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan mini nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Mana mapiyo piyo ka wachako twak marwa dago mar mondo mi wawinjane report mano losno odiochieng' manyoro motudore kod report mano gol kod kambi timo nonro mar Infotrack kama 10 counties ma pacho ka ojiw mar mondo mi omed keto maino eneno ni gichopo kare singo mar chwalo dongruok e counties mano mekgi mano yangi e kinde nyasi mar pedho ayanga. Report mano tim kod kambi timo nonro mano mar Infotrack manyiso kaka counties ka achiel kod governors ma pacho ka osegoyo kang' e yor loch gwenge. Sectors mopogore opogore ang'isi nitiere sekta mar thieth, sekta mar limbe, sekta mar somo ka achiel kod sekta mano mar pur. Wawinjane report makamano mane olosnwa kanyo kod jafambo marwa Dalinta Ouma. En report manonro mare notim e kind dwe mar achiel kod dwe mar abich higani. Report ma oyangi kod kambi timo nonro mar Infotrack ma onyiso kit kaka counties ma pacho ka osedhache yor loch gwenge kata devolution. Lipod no ma orango sectors mopogore opogore oyango ni sekta mar pur county ma Trans Nzoia otelo gi 60%, county ma Homa Bay ni e namba 6 gi 51%, Kisumu namba 20 gi 45%, ka Migori ni e namba 23 gi 44%. Kirango sekta mar thieth, Murang'a otelo gi 56%, ka e counties ma Kaluo Homa Bay oriwo namba 6 gi Kisii gi 48%, Migori omako namba 19 gi 43%, ka Kisumu ni gi 46%. Sekta mar somo mae machielo ma omi pek ahinya, Kiambu kod Murang'a oriwo namba 1 gi 61%, ka Trans Nzoia kod Elgeyo Marakwet ni gi 57%, Homa Bay ni gi 53%, ka Kisumu to ni gi 52%. We have Kisumu at number 4. E sekta mar ohala kod limbe, Murang'a otelo gi 51%, Kisii kod Kiambu luwe machiegni gi 49%, ka Homa Bay
nie namba 4 gi atamalo 48, Kisumu nie namba 9 gi atamalo 45, ka Migori nie namba 22 gi atamalo 43. Kaluwore gi jalup jakom riwruog governors Mudhomi Njuki, achiel kuom gigo ma pod thiro tend loch gwenge en bedo ni moko kuom chenro ma owinjore ta kod counties pod itayo kod sirkal mamalo. Most of those functions, the 14 of them, most of them are just devolved from paper. But in reality, it is a different story. That is why you would still find a ministry in Kenya carrying out a devolved function, and when the budgets are read, one ministry has a budget that is more than all the 47 counties combined together in the same function. We are looking forward to that time when the national government will let go of what is devolved and let counties be able to lead, have the lead in implementing the projects in those 14 devolved units. Counties duto motele gi governors mamine oyang ni nie kind counties 25 matiyo makare pachoka. Kotel kod Homa Bay e namba 4, Kirinyaga, Embu kod Kwale duto e namba 13, ka Nakuru kod Machakos oriwo namba 23. The most important finding of this report is not who comes first, although that's important. It's also not about who comes last. It is this: 3 out of every 4 Kenyans, that's 75%, believe their county is better today than it was before devolution. Think about that. It's not politicians, not researchers like us, not commentators like the media at the back there. It's the ordinary mwananchi who have endorsed devolution since it came into its fore in 2013. Governor Mamuranga Irungu Kangata oyang kaka matiyo maber moloyo governors duto gi atamalo 80, George Natembea nie thuolo mar 2 gi atamalo 76, Kimani Wamatangi gi atamalo 71, ka Gladys Wanga nie thuolo mar 4 gi atamalo 66. We know that the counties are not getting the amount of money that they should be getting. We know that the national government has been reluctant to unleash the hold that it has on national power and national resources, despite the stated wishes of the Kenyan people that they want government to come closer to them. The national government has persisted in its habit of dominance and autocracy, and this is something that we see that young people are rejecting. Ekindego tend counties ojiwa ni nyaka koro giket maino ineno ni sectors duto oyudo omenda makare mar chwalo dongruok moloyo to mago mag thieth kod somo. Dalinta Ouma, Ramogi TV, Nairobi. Wawinjo kanyo report manolosnwa kanyo kod Dalinta Ouma makoro omenyo kaka governors osebedo katiyo. Governor e county mano ma Murang'a Irungu Kang'ata ema otelo, ka governor e county ma Homa Bay Gladys Wanga bende en achiel kuom governors makoro ne omeny kanyo ni osebedo katiyo makare. Ka bende omeny kanyo ni counties ma otelne kod joma mine bende thothgi nitiere kind counties 25 makoro dongruok chopone jopiny e yo makare. Penjo en ni to ang'o maketo Irungu Kang'ata mar mondo mi obed namba 1? Ang'o motimo ma counties mamoko seche moko nyalo sumo paro mar mondo mi obed kaka county mano ma Murang'a? Ng'isi ni wendwa machielo mano Easter Achieng' jalonyeche mag telo bobedo ka otudore kodwa achiel kachiel ka intiere studio marwa e county mano ma Kisumu. Yaore Easter ichio nade ka intiere county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono? Kisumu chio nade Easter? Oyaore ahinya, Kisumu chio maber, koyo mang'ich Kisumu koni. Aya, kata Nairobi ka beto ng'icha matina, kata kamani wacho ni kinde mathoth wakipwon wom. Ye mar mondo mi wadonje twak achiel kachiel. Adona chako kodi Kevin Osido. In kaka jatatije mano mar County Governance Watch. Matinde ni uketo nyong'ong e ng'iyo kaka counties magwa osebedo katiyo. Report mano golo odiochieng' manyoro koda kambi timo nonro mano mar Infotrack. Parni report makamano Infotrack wacho ni notim e kind dwe mar 1 kod dwe mar 5 mano mar higani mar 2026. Kwa ng'iyo moko kuom sectors ma bende ne omenyi, mano sekta mar somo, sekta mar thieth, sekta mar pur, sekta mar limbe. In kaka jatatije mar County Governance Watch bende iye kod report makamano ni e adiera mar gigo matimore e counties magwa moketo Irungu Kang'ata governor e county ma Murang'a kaka namba 1, governor matiyo maber moloyo governors ma counties mamoko? Osido.
Erokamano ahinya Joyce kuom penjono. Kendo ng'enyne an kaka Kevin Osido kendo kata kaka jatatije mar County Governance Watch ok aheroga mar mondo anon report mar joma wanyalo luongo ni competitors wa. Nikech Infotrack is both a partner, a collaborator, but is also a competitor ma watiyo godo. Nikech as County Governance Watch wabende watimo nonro e counties kendo report ma wagolo pile pile luongo ni County Governance Index manyiso ni ong'iyo ni to sirikacho mag kor gwenge gitiyo nade, to ang'ono gini gigo ma oluongo ni enablers of good governance, ang'o gini ma gitimo mamiyo jopiny nyalo dwaro neno ber ma sirikal mar kor gweng timo. Report ma Infotrack ogolo en report ma ber kabisa nikech as County Governance Watch, County Governance Index ma watimo cha chon higni mang'eny mokalo ne wajarank ga counties. County motimo maber, moko timo maber, best performing, worst performing, most improved. To ne wayudo ni mano ok en yo ma ratiro nikech counties are unique in their own ways. King'iyo landmass manyiso ni size mar county, king'iyo budget ma counties yudo, ing'eni nyalo wacho ni ng'ato timo maber e pi, to kara ne gi agree as a county ni budget ma wadwa timo mar 2025-2026 wadwa emphasize priority miluongo ni pi. Koro kinyal pime gi ng'atno motimo priority mare as agriculture kaka koro Trans Nzoia. Mamano koro en gap mar jogo matimo nonro kaka wan Infotrack Kini and many others yudo. Omiyo wan kaka County Governance Watch normally watimo gimiluongo ni CGI intra-county. Manyiso ni ng'iyo county achiel gi en ere kaka agriculture timo weche mag pur, weche mag thieth, weche mag ndara, nikech ok inyal kawo ni county moro idwa pimo kaka Nairobi ok inyal pimo gi Lamu. To mano en gima waseneno katimre, but gima yie godo e report ma Infotrack otimo en ni giluonge ni performance index, manyiso ni koro gitemo ng'iyo ni to governor ka governor eno perform e yo machalo nade, ere kaka otiyo tich moripo bed notiyo. To Joyce kuom nonro magigolo inyalo yudo ka gitemo move away from gima ne gijatimo wachon miluongo ni wadwa rank governors. Koro samoro chal ka gima gikopo gima County Governance Watch timo miluongo ni service delivery assessment, manyiso ni wang'iyo functions kata tije ma county tiyo kaka weche mag somo, weche mag pur, weche mag thieth, weche mag kaka marwa wajaketo nyaka ndara, then wang'iyo nyaka weche mag pi. Taneno ka Infotrack omedo weche mag energy kata mag teko. Koro neno ka magi gin gigo ma king'iyo kaka counties oripo bed ni tiyo, to kuom adieri oripo bed ni nonro maduong' en ni to jopiny to neno tich mar county nadi. Kendo amor gi gima osiepna Angela Mbitho wacho ni it is not about who comes first or who comes last. En ni to jopiny to neno kaka tich mar county tiyo nadi. To an abuok nikech counties moko moket malo to kata kidhi kuro ming'i adieri ni to ang'ono gini magitimo, to Joyce kata jopiny biro wacho ni tich ma governor tiyo kuom gik ma waneno to tin kabisa. Buok obedo kanyo. Ok abiluongo nying counties go, but king'iyo kaka for example some of the best performing Chagine is screen kacha Trans Nzoia, mamano gimiyo as per sectors, kendo mana yiego kabisa. But kidhi kaka koro iwach ni Murang'a County is a good plus ne irungu ka ng'ata nikech tich motiyo en tich ma wasenyaka neno kata kobedo showcase e Homa Bay kane wantie devolution conference. To king'iyo gigo motimo nitiere ga gima waluongo ni on source revenue, pesa ma county yudo mopogre gi pesa ma ai sirikal mamalo. Mane gima nyalo keto irungu ka ng'ata namba achiel. Ting'e ni ber devolution en ni kan gima iluongo ni financial resource, manyiso ni in gi omenda moromo. To Joyce onge gima ok nyal timo e county. Omiyo mane momiyo aparo ni Murang'a County is one of the reasons momiyo bedo ranked as number 4. I mean number 1. Kadhi Homa Bay has to be very critical nikech king'iyo investments mag national government against county government. Apano ripo bed ni Infotrack adhi mbele magichak ng'iyo ni to what is the budget ma sirikal mamalo osekete Homa Bay County on what specific sectors. To national government gi county government kata budget ere kaka budgets goromo. Nikech king'iyo gigo ma wan kaka wang'iyo weche mag ndara kata mana enablers kaka blue economy, a lot of those investments gin gigo mitimo gi sirikal mamalo. To king'iyo comment ma governor ma
Tharaka Nithi Mudhomi Njuki owacho en ni pod nitiere tije mang'eny ma constitution marwa o devolve to county governments, around 14 functions. To ng'eny functions go pod omak gi sirikal mamalo. Omiyo bende dwaro ni mondo wa assess ni to sama watimo nonro kaka koro ma Infotrack golo ni, ere investment mar national government e county, to pesa di mosekete e county no, to budget ma county assembly ma county no keto en pesa di, to gitimo ang'ono gi pesa no. Adwa ni mak parono gi kanyo, to bendi wacho point moro makare ahinya, nikech owach kata ni nitiere functions moko ma sirikal mamalo pod omako, to winjo be ni functions makamago gibedo devolve matindo ni weyo e lwet counties. To ang'e ni nonro makama ibire kinde ma wang'e ni lakteche ong'anye counties mopogore opogore kalure ni giyuak ni pok ondik lakteche mag UHC e yorno mongirore. Gino makoro riwruoge mag lakteche dwaro mar mondo mi sekta mar thieth oduoke sirikal mamalo. Mano bende wabobedo kwa twake ni sekta mar thieth ka counties osebedo ka timo nade kalo ni kinde ka kinde wang'e ni kata nyaka sani jotuo ema hinyore. Kidhi e osiptal mar piny owacho ok inyal yudo thieth e yo makare. Daktari Matunga, kadwaki e twak okinyi ma kawuono kotudore kod nonro mane kambi mar Infotrack ogolo odiochieng' manyoro, counties mopogore opogore obedo ranked mago motimo maber gi sectors mopogore opogore ma counties otime maber moloyo moko. In korka kori nonro makamano kinene, bende counties kelo dongruok ne jopiny e yo makare kaka owinjore? Daktari. Erokamano Joyce. An ang'iyo report manyimea ni. Awacho ni nyimea go nikech ok na migo Infotrack. No, oro nigo. No, ni oro nago. Nikech igeni an a scientist. To bende luckily asebede e siasa sani igni 22. Asechung kombe ariyo mopogore, asechung kaka governor, asechung kaka MP. Wan gi Kevin watudore gi jo siasa gi mang'eny kabisa chien ka. To bende wach mar opinion poll or this research mineno kod timoni, wan bende watimega wang'eyo gik mitime tok tent. Joyce, kane imiya report no tang'iyo dakika ariyo kende akete thenge. Akete keda thenge, awacho ni ma ing'e ni aneno oyuma moko mathoth e iye kanyo. Oyuma mage daktari? Nikech Joyce, an abro nyisi gik mang'iyoga e korka weche mag dongruok. Nikech an awuon asetimo dongruok. An awuon asetransform gweng'wa kata area wa kaluwore gi connections matimo ka gi kacha. Koro ang'eyo gima en wach mar dongruok. Kaeto bende ndalo 10 mokalo gi. Excuse me. Ndalo 10 mokalo gi. Nyoro an e county ma Homa Bay for the longest time. An e gweng' kata e gweng'. Kaeto apani nyoro be neno ka nyoche neno ka dhi Lamu. Ma idho nyaka punda. Kora abedo Lamu kuom ndalo moko kanyo. Joyce, king'iyo gima timore e gweng'. Maten temacho ni se wuothe counties mopogore opogore minyalo timo comparison. No, to gamiyo an ok abisomo gige kisungu gi. Kech mato kisungu. Ng'e ni in terms of kendo kuma disagree gi Angela. Ni wacho ni jopiny wacho ni county otimonegi mabere moloyo e thuolo masani. And this is the time ma en piny rachie moloyo gi japiny. Ng'e gik moko 3 kata 4 kata 5. Cow health. Health has collapsed. Health olwar. E jopiny health olwar. Kang'iyo kwayo mabiro ira kaka Mark Matunga manyo andala igni ndalo mala ojumachiel. Ng'ata mabiro obiro gi gimi ing'eyo maber ni matutich ang'o. Matutich county. Osubtende ma nyoji dhiye ogino osubtende mag county government. Ana wuok Mfangano wantiere gi level 4 hospital. Mane ana wuon adhi ariwore gi governor muadhi muayao nyaka theater
mi yang'e ji. Inyalo kata mna powni e bur. To bang' kwaseyao to osiptalno o collapse. Koro tinde ber mondo mi oloke kaka mochari. Nikech jok madhiye ok ane ka giyudo konyruok. Koro chuno ni kendo osiptende moko mathindo, clinics moko mathindo mag jogi giwegi. Anyisi a practical situation. Mag jogi giwegi ema koro konyo. Moro ni Sena kanyo, moro ni Ramba, moro kipenjo jo mfangano makoro wuoyo godo sani mabende neno gigo. Gibro nyisi ni mane adieri. E koro seche ma ondikna ka neno Homa Bay ni malo, Kevin to noluo, ato kabiluo. Ka neno Homa Bay ni malo, digeni bende awuoro. Igeni Lamu kaneno kanyo. Kora penjore to ere gomiyo Lamu kaneno kato Lamu is worse than Homa Bay. Jaromo nyaka gi governor Malamu. Ma penje ni to Woodma. In fact, waromo kode airport kubakoro jibe. Woodma ma kaka en. Dogana no kaja piny dwa bet ni inyore matin moloyo. I mean, no ni sirikal poko oro pesa. Tapa mai sirikal mosebet ka ore pesa e counties moloyo sirikendete. And I agree with Njuki and I agree with Kevin. Nintiere ting moko mapod sirikal mamalo mako. Unjo be nitero. Okseche moko sirikal mamalo pod omako functions go kaloni ka giwene counties. Wachiwo ranyisi makare ahinya sekta mar thieth ni. E sekta ma pod hinyo jopiny ahinya. Kanye kuma dhiye. Kanye kuma dhiye. Nikech an awuon adwa mi one practical example. A konyo magero i polytechnic dalawa kendo part of it okaw lop minwa. To polytechnic osegerie hostel didek gi county government. Osegero hostel didi. Hostel achiel. To berne ni hostel no podonge e gweng kanyo e dalawa ka. Igero matieki machiw report. Matim tender machiw report. Igero yamo. Nikech wacho ni hostel no podonge to segere. Anto pokanene kamora muofu. Apokanene to segere kalatas mogere muchi. Mano nyikela e wacho niya gimomiyo yudo ka thoth sirikal mamalo pod nyalo mako pes mamoko. En ni nikech ne wa devolve county en gima ber kabisa. Kanyo ta support gima Angela wacho. County gima ber kendo en gima to no devolve makoro no devolve functions, mo devolve pesa. To devolve bende corruption. Koro corruption make county is higher than katamaneme national government. Mane omina no ka Homa Bay gik ma ineno nyalo kelo namba no. Kada ni gitimo what needs to be done. Gik ma nyalo kelo namba no ni gik ma national government emotimo. Ma Kevin to wacho nika. Okane ma wacho ni. And that is the reality. So an gi makwayo ni report bilagi. Oyoma gi kiko keto go jopiny. Iun kaka media house. Gik manu timoga kaka Ramogi. Gibeda gini purun gi the capacity mar timo. Ina no mbaka bilani. Okiket Kevin gian wan Nairobi kani mawacho. Luckily Kevin dega gweng nearly every week. Luckily ambia dega gweng every week. So wanyalo bet ka mawachi. To okiket jok man Nairobi ka ni modogo mbaka yoma bilani. Magi gin gik ma un udhie ground ka kuja dhiga pile to go mbaka gi jopiny. To kendo bende ok mane town kende to bende kuwo mana governor kende nikech mano bende gibro kawo jogi mang'eny te magi kelango gipongo godo studio nikech magi bende e tricks ma bende kata wan bende wang'eyo. Ini pore apwani in kamore gweng moro to go mbaka gi jogwengo to urecord te mubelu biro kelonwa ka. But giga kisungu gi to aye. Aya. Yena maro mondo mi orwa Kista chienge to ka entere studio marwa e county ma Kisumu. Isti se winjo kaka Kevin osedo ka achiel kod daktari Matunga ochwalo pachgi kotudore kod nonro manogol kotudore kod dongruok e counties. In korka kori Ista kaka jalony weche mag telo. Counties winjo bed ni keto maino e sectors kaka mage. Mar mondo mi jopinya owinja ne adiera sirikande mag loch gwenge higni 13 koro osekelo ne jopinya dongruok e yo makare. Ka achiel kod report manogol bende nyalo yie ni adiera nitere sectors moko ma counties time maber kata counties moko time maber moloyo mamoko. Easter. Erokamano.
kawarango gik counties wacho ni magi mag counties nego bedon timo mago gin devolved functions. Wawach kata wach ma tertiary learning ECD. Warango gini e dho ngere wacho ni perception mar ng'ato, paro mar ng'ato en oparo ni kuma ne ntiere gi kuma ochope tie pogruok mane. Samoro wan kaka wawacho ni jolony ing'eyo ni ng'ato nego bed ni ochopo atama malo moingo kuma sani entiere, to japiny ni kuma oae gi kuma sani oneno ni entiere pod ni piny, to ento oneno ni dongruok ni nitie. Nikech nitiere gik mang'eny monego bed ni warango, kata ka wawacho ni gik mang'eny nego bed ni timo e county. Koro wawach kata e sector ma agriculture. County osiloso value addition spaces adi ma an kaka kawach ni Siaya an ja pur. Ka japur ma kata mar omuogo adhi tero gika kanyo ma value addition ma puonja kaka ilose ma wach ni otera e market. Koro samoro gik mwarango gik mopogre opogre miyudo ni japiny wawach ni jopiny mane oyudi, to jopiny gi no yud gi kure manyalo wacho ni an kadhi osiptal machal kama nayude ga kama, to sani ayudo services mopogre opogre. Wawacho ni cancer center, wapeje ni ja cancer moro mantiere survivor mar ja cancer en oyudo thieth na the public facilities mantiere county ama mantiere national government. So gik machal kamagi wacho ni perception. To bende wawacho ni sama iwacho ni performance nego beni warango kendo ni national government treasury sama pesa nego beni bire counties monego beni gik moko nego beni timo, to samoro pesa leo. Sama pesa leo ibo yudo ni gik moko dok chien au ok timre kaka nego tim, nikech absorption rate ma counties bende dok piny. So ko wadwa rango gini kaka jolony ma jo Nairobi osiwacho, ang'o mwanyalo wacho ni citizens gimbe gigolnwa e scorecard, nikech nitiere citizens gima citizen owacho ni kae kwadhi mae chal kama, kae kwadhi mae chal kama. Nikech moko to bo wacho ni an sani koro piny olokore na nikech nayudo kodhi, to kodhoni okonya timo makama, to pod ayudo tiegruok e ka agriculture ka nikech extension workers biro makonya timo kama, tayudo nyaka market. Koro gini nego nong'iswa kata ni jopur miwachogi giseyudo market kanye e Kenya ka gi oko. Ken kar thieth jok mantiere gik mopogre opogre sani kaka nowacho ni piny nobet matek gi pesa manogol mar USAID. Sani youth nikech atama malo jok mantiere gi HIV sani gin youth gi adolescents. Jogo yudo service nango. Koro gik machal kamago emonego bed ni wanono, to jopiny through gimiluongo ni citizens scorecard bendo gole ni gin to pachgi gin ang'o, ng'ani timo nango, to wan kaka service sector ni waneno ni mae matimore. To samoro kwa neno report kamae to en mamalo, koro wapenjo kaka jo research ni jok mane sample size nen mage, sample group nen mane, mondo wang'e ni kaka ne gitiyo gi sample size ni gi sample group, mondo ng'iswa kaka yudo gigi mamiyo ng'ato nyalo paro ni ma en a scientific way of timo sampling. To samoro sampling ni okotim maber nikech sample size be pod tin. Erokamano. To korka korista ka pod antiere mana kuomi, nyaka ne wabed kod counties magwa, sani kore higni 13 toka ne counties obiro kaluwore kod katiba kata constitution mano mar higa mar 2010. In kaka japenya iparo ni counties owinjo bed ni keto maino margi e sectors kaka maga, inyanya to sectors makoro giywaka ni obedo devolved, to moko kuom gi podo mak kod sirikal mamalo. Bende counties osebedo ka tie sectors makamage yo makare. Tiparo ni japiny de gomba mar mondo mi counties oket maine sectors mamage mondo japiny owinjane mit mano mar sirikal mar loch gwenge kaluwore kod katiba mar higa mar 2010 Easter. Achiel nikech watiyo ga gi jopiny e kuonde mopogre opogre kata Kisumu County kende.
iyudo ni wach somo en gimoro ma ng'ato dwa mondo oyud nikech odwa yudo tiegruok mondo sama otieko skul, wawach ni otieko form 4 kata moko ok otieko form 4, gidwa mondo girang ni gitiegre ka gidhi e mbalariany ama e somo mamalo. Koro ka skul kae, kar somo, ji dwa mondo giyud somo ama e dho ngere iluongo ni skills, tiegruok e yo mopogore opogre ma ginyalo tiyogo mondo giyud kar tich. Kar thieth bende idwaro mondo ji bende dwaro nikech tuo ok en gima inyalo geng'e, to sama moyudi no to nego bende idhi rango ni kidhi osiptal tiyudo thieth maber. Tiyudo kata ka iwacho ni kar thieth ka entiere improvement, to konego opoko chope standard ma ji dwaro. Nikech idwaro ni kidhi kata wawach ni Anding'o Panga kuma nitiere osiptal chal ka gima entiere ka city ma Kisumu. So wawacho ni kuonde moko mopogore opogore kar thieth ni be ji ywak ahinya nikech samoro thieth kidhi to yath onge, gik machal kamago. Kar pur kae ema ji wacho ni bende kar pur kae bende ji rango kaka ginego bende giyudo gik ma gitimo mopogore opogore kar pur kae. Nikech gik mang'eny tiere kar pur. To iyudo ni kata sani pok warango kaka sani lwasi lokre ni ang'o ma jok ma iwacho ni kar pur ka ikonyo mondo pile pile ka koth orem kata ka koth ng'eny, jogi pod nyalo yudo kaka gidak, kaka gitiyo, an kaka kuma giuse. So mogik to en kar uso, trade. Sama wasibet ni watimo gik moko mopogore opogre, kuonde mwause kaka chiro bende ber nikech mine ahinya ema uso ge chichnigi. Chiro kuma ji dhiye bende ber adiera koso chiro ojwang' maricho ma kata kidwa uso ok ibidhi uso. Koro competitiveness ma kar trade ni bende warango. Koro gik machal kamagi bende onego bwaneno ni atadi ma rowere tiyo kanye to giyudo ang'o. To ka gin rowere nego ng'iswa ni gin rowere mamiyo kata gin rowere machuo kata gin rowere man gi ng'ol mopogore opogre. Ka magi ok orang matut tibo yudo ni ibo wach jok moko to jok moko pod owe chien. E dho ngere wacho ni gender analysis an pok aneno kaka gigi itimo nikech wadanado ni atadi mar mine ema winjo nade, to atadi mar chuo winjo nade, rawera bende winjo ang'o, to atadi ma jok man gi ng'ol bende winjo ang'o. Mane monego rang matut mondo ji obed ni sekta mar somo ni joma ng'ol mopogore opogre gin giyudo ang'o. Mage bonego bed ni nono bende. Iwacho kanyo makare ahinya nikech ka ne wang'iyo report makamano osido wang'iyo ka sectors mopogore opogore ma bende nomenye. Adon wang'iyo ne counties magwa mago makaluo. Kwa wang'iyo sector mar pur county ma Homa Bay nitere namba 6 kanyo kod atamalo 50 kod achiel, Kisumu namba 20 gi atamalo 40 kod 5, Migori ni namba 20 kod 3 gi atamalo 40 kod 4. County ma Siaya nok wang'iyo ahinya. Sector mar thieth Homa Bay oriwo namba 6 gi Kisii gi atamalo 40 kod 8, Migori omako namba 10 kod 9 gi atamalo 40 kod 3. Kisumu nitiere atamalo 40 kod 6 mane sekta mar thieth. Gik misomogo bende gi wich kuot este misomo gik minene somo. Doge Infotrack notimo nonro makama daktari giwacho ni ne gidayo dho jopiny e counties mopogore opogore magi gik ma jopiny ema wacho kaluwore kod nonro mar koro penjie kwa ng'iye sekta mar pur kanyo bende Homa Bay timo maber gi sekta mar thieth en namba 6 e Kenya. Mano king'iyo e sekta mar pur. Homa Bay namba 6 e Kenya. Koro Homa Bay wapuro ang'o? Mane gima penji. Ana Homa Bay wapuro ang'o? In kaka japenj bende ni king'iyo nikech wang'eyo ni sekta mar pur wang'iyo sirikal nokelo mbolea mano manengo ne yot seche moko ma jopiny tiyo godo to puro godo gik mopogore opogore degi wache wach lupo. Degi wache wach lupo wanyalo wacho ni Homa Bay walupo. Daktari matene ni in report makama ikwedo ok iyieri gi anything. No, but this is a joke. Joyce okinyal lunga ka ni mondo mi awach ni gige oyuma gi. Kaiti imbi ka chake kao airtime mar jopiny ni koro isomo ni Homa Bay namba 6 e sekta mar pur. Wapuro ang'o? Kata sani kidhi Homa Bay, in fact ayie kada mana mi transport. Idhi na Homa Bay, iwuotha ichak ng'iyo ni tang'o gini mopuro Homa Bay. Of course, I mean king'iyo an area kaka Bondo gi area makama gi wanti go dollar mananas. So and that's all. King of the Lambwe
en a desert. It's a dry place. King'eyo kune sani kata dhi kata mana Gwasi is considered a desert and piny mamiyo wan gi lo. Bi kata mana mfangano dalawa kuma wan gi pika gima onyalo wacho ni wapuro alot nyoro nyan gi liel alot ang'iewo mbita to mang'iewo mbita ni alot moa Kisii. Kaito nyisa iwacho sekta mar thieth akiani wacho kanyo ni sekta mar thieth Homa Bay nitiere namba 6 gimakre namba 6 gi Kisii namba 6 kia kanyo kia malo koso kia malo. Honestly, I mean, let's not play around. Ni Homa Bay nitiere at the same level gi Kisii to wan thieth mora midwaro Homa Bay okinyal yudo chuni nyaka idhi kanye nyaka idhi Kisii to koro daktari kana nyaka no ana nyisi gima practical iwacho kanya diere be ma yena mar mondo mi apenji penjo ni kara sectors kaka magi moijo be ni kete maino mar mondo mi okelane dongruok ne jopiny eyo makare. Iwacho kanyo ni Homa Bay king'iyo counties mopogore opogore pur onge makare ilieko kanyo ni weche mag lupo eminjo be ni ng'iyo kara maino mage moinjo be ni keto mondo dongruok ochop ne jopiny eyo makare. Kata puro ni nitie jok manya support mopuro anyaka gitinga mipuro. Ing'e ni kane awiti ochako ne nitie tingni moko mane itimang'o mane miyo jopiny purogo e pur manyorumuni ji adi manyo county omiyo tingni mopurogo e pur manyorumuni ji adi manyo county omiyo kodhi e pur manyorumuni ji adi manyo county omiyo mbolea. Ana wuon kaka Mariko mawuod Ogutu mawacho ni Mark Matonga ana kang'eyo ni agricultural extension officer mathurwa en ng'a. I don't know. Because to me, it list gigi ni one number uchiel nationally. I mean, how do you even do that? Remember, I'm not okawu about Gladys Wanga. Okawu about the leadership mar Gladys Wanga. And I worry about the service to the people. So we rigi wechi mag Gladys Wanga. Manoto siasa. Chieng mi bru luong about siasa, abru bir about siasa. Ka wuno worry about development. And this is money onge. Okani gimoro ni ken ya attack Wanga kada ni attack na mano to koro Wanga en ga musiepna ang'eyo mano to koro ket thing ana nyisi e weche mag county goyuma makore somono kan. This is a joke. Ba un kaka royal media okinyal biro gi report ba kama nikech umbe ung'eyo ne wacho ni kan Homa Bay County en namba 6 e pur de wacho ni namba Homa Bay County en namba 6 kana namba 2 e lupo dogi ma county okonyo godo jolupo bende onge. So wachak ng'iyo gigi more critically. Ka ti chake wacho ni thieth. Thieth do kapani un manolando ka ni many times. Ka jo Homa Bay complain ni iriembowa Kisii. Koso mano miriambo. Manyiso ni walaw thieth kanye. Kisii. Koro ere kaka wachak bede the same number gi Kisii. Kanye kuma akawuono tungeno wango yes tu. Okabi wondu. Joyce yeni kitimo nonro gima waonge gode nonro manende Infotrack otimo en gima iluongo ni benefit of information. Nikech Easter kaen Kisumu openjo very critical questions. Mang'eny jogo matimo nonro bi wachoni. Okobi nyisi sample size. Okobi nyisi nto kata sample size ma wagolo siaya. Jadi mo ararieda. Jadi mo a Lego Usonga, jadi mo a Ugenya, jadi mo a Ugunja, jadi mo a Game. Mano is information milongo ni back end. Okwange ni penjo, kaka ni penjo machalo nade. Waja wacho ga ni en qualitative, manyiso ni dwara yes or no, kose en quantitative. Manyiso ni idwa ni mundi nyisa gimo miyo Homa Bay otimo maber e weche mag pur. Nikech kuma dieri king'iyo kata counties without going to the details mar report no, one gi counties ma are best performers in specific sectors. To emomiyo anyisi mokwongo ni gimomiyo Murang'a yombo jogi en nikech digitization motimo. Ing'e ni governor ma Murang'a nigi e ofise kama kidonjo to at a press of a button no dhi nyisi ni an gi ambulances kata for example 176 to sama wabete kodini ambulance apar e ka obedo packed kacha to ambulance auchiel e chamoko ni e clinic machal kama gitero jotuo gima chalo kamano ma governors gi te 46 of them onge go kata Nairobi ka governors akaja onge gi that kind of a system. Koro mano konyo Murang'a
mondo yud nyaka pesa nikech ing'e ni sama ambulances odhi oko kacha nitie pesa ma jopiny ponyoma through gimiluongo ni Kang'ata Care. Nitiere kaka gi agree gi jomurang'a ni ka for example ibire hospital nitie pesa michulo to nitie pesa ma county bende chulo ma inyalo trace e budget magi nyisi ni wan kaka assembly wan kaka executive ne wakito pesa marom kama to pesa ni osetiyo kama. But counties wa makaluo makori luongo gi nitie gima Siaya county berie kech kata kiwacho weche mag pur for example tidhi Siaya wang'eyo joma timo pamba ka jorarieda oyo Makokwiri gin gi jinari kacha ma bende ng'eny ne ok kony jopur be to koro dware ni effort ikete mondo wane ni koro kitimo nonro ni which aspect of pur nikech I agree with the daktari ni pur matimre Homa Bay to kata in ing'eyo Joyce ni onge nikech kata mane kane Rais William Ruto odhi Homa Bay the only reason momiyo Homa Bay no host devolution conference as at that point in time ne en blue economy was a rolling theme not agriculture to Homa Bay ok nyal bedo ni timo maber e weche mag pur to wadwa rank gi Trans Nzoia emomiyo wacho ni samoro kwatimo analysis to be wang'iyo ni to what is the objective ang'o ma wadwa ni mondo wang'i iwinjo wacho nikech kinyisa ni Trans Nzoia timo maber they have done very well e weche mag pur to I will agree nikech Trans Nzoia County in a bread basket of a country called Kenya. Onge ng'ama bro harvest weche mag oduma molo jogo mapuro oduma ang'ono Trans Nzoia. But he watch ni kata Homa Bay otimo maber e weche mag lupo kaka wacho I would have agreed nikech blue economy king'iya stretch ma Busia midonj Kisumu Lake Victoria midhi Mfangano Mbita gini tete macha is a whole lakeside. To gima waneno ka value addition ma East wacho ka en Kisumu ka ok wane kaka ta wan joma Missouri benefit investment mar county omiyo sama watimo gigi bedore ni mondo wapenjne ni to and I'm sure ni joka Infotrack bende ng'iyowa benefit of some information wa onge go koro eber ka gibende gikonyo ni to sama watimo gigi it is important ni wachiwo reasons kiwacho ni Kisii otimo maber in agriculture it is nyalo bedo maber nikech kacha gintiere gi coffee plantations gintiere nyaka gi weche mag rabuon rabolo mang'eny ni anginigi but dware ni ng'iyo ni to koro benefit mar bedo namba magin namba no e weche mag pur en ang'o omiyo Joyce nonro to ber but sama koro wa analyze kama to nitiere ilongo ni duk question marks ma bende waketo ma emomiyo aparo ni samoro make wacho naga ni wang'e gik matimre back end and I've been approached the first ilongo ni generation of counties governors ariyo nobiro munyisa ni wang'e ni utimo ga research nonro wanyalo mi gimoro in fact one was a chief of staff mar governor manogona simu mawaromo kode munyisa ni wang'e ni udhi golo nonro to nyalo watim nang'o mondo wabed county number 1 tieni ka koro in ng'atno madwa kawo 20 million tikawa but the details to in gi nyasachi in eming'eyo and I'm hoping ni kama koro wantie mwalosi 2026 gidwaro ma jopiny dwaro mondo counties oti dware ni nonro ratiro mar nonro bedo gima kata japiny kidhi mipenjo kaka daktari wacho ni en ga Alia Beach emaniga Migori en Homa Bay Migori Jojoma ka Alia Beach nyalo dhi Homa Bay mo penje ni to unu feel ni utimo maber weche mag pur ma jo Homa Bay wacho ni wan watimo maber weche mag pur to kata ana will not feel bad ka wacho ni agomos e comments ma wacho but wang'eyo gima Homa Bay County bere wang'eyo gima longo maber manyalo timo maber on behalf of Sirikal mar county counties wa makaluo ma chiwo nyaka benefit ma jopiny bi nyalo wacho ni ema to timre maber to moko gi to ko timre maber wasoma ne ote mano maro bila shemoto ngisa ka ini anasiro Dr. Matunga kabisa ongisa ka ini aluo twak kendo amoro ngisa ni Joyce ananeno ni nonro manotim no riambo kendo duoko margi otenore nyabathe ongisa ka ini yieno owuo e county mare ma Homa Bay anno ni ka ikoni thieth mar Homa Bay ongisa ka ini county ma Homa Bay nyocha otimo upgrade ne dispensaries to level 4 hospital achiel kuomgi en Ndiru dispensary to level 4 hospital mae negitimo mondo giwe chiwo konye ne those upgraded hospital Ndiru level 4
onge daktari, onge lab, onge ambulance, onge ward, onge yath. Most hospitals nyocha dwale omayo SHA. Jopiny ywak pile. Ere gima gavana osetimo e wachni? Owacho kae ni Jokagan tho kendo ywak pile ne Dr. Oluga gi Wanga. Ere gima gitime wachni? Most government hospitals, including Homa Bay Referral Hospital, onge yath. Jotuo iluoyo e otanda. An gi pacha, Homa Bay podi wan chien moloyo Mandera County. Owacho kae ni secondly, e wacho hala, Homa Bay fish factory ne opodho chon. Jotelo oketo wach ni factor mar campaign. Nyocha wachako kambi mano mar mokwa. Kambini ne opodho tok higa achiel. Wacho kae ni Homa Bay County as a whole onge kambi kata achiel mondiko oganda. Main source of income en apiko, smaller percentage mar lupo. Seche moko jotim nonro obed mariek kendo nonro otim kare. Kochia ma gavana Wanga wuokie, nas ipuro kabisa. Nyaka sani onge kambi nas kochia gi Kagan. Olare Center nas Uganda ema opong'o. Homa Bay County mane lipod Auditor General owacho ni nikod jotich mabandia mathoth, nikod fake accounts mathoth, tendering ok tim e yo makare. Wawek keto siasa e nonro. Ote maliwa hinya kanyo kabisa kuwuok kuom obila Shem Otho. Nyakora Muge Jong med chwalo ote magi abo bedo ka asomogi achiel kachiel e kinde modhi mbele ko twak marwa. Jopiny Dr. Matunga nyalo hold governors magi accountable e yo machalo nade e kinde mosudo mbele mondo japiny owinja ne mit e kinde mabiro mbele kotim nonro makamae kata bedo ni wacho ni magi to ok otim e yo makare. Japiny owinja ne mit mar 10 counties mar mondo mi kata kwadhi e yiero mano mar higa mar 2027 higa manyien jopiny oyiera ne governors mabro bedo ka chwalo ne gi dongruok kiko bed kinde ka kinde ni counties ok ti kaluore ni sirikal mamalo poko chwalo pesa. Daktari Joyce, aninge ni itemo dhira korka siasa koni. Korka siasa kachako ni studio ni bro moko mach. Kedi bro goni kasime ni loruru that show. But what they korka gimane wacho. Iwinjo gima wuoyi no wacho. Obila Shem Otho. That is the reality. Ingene wuoyo kaka ng'at ma chiwo pesa ne nearly pile mang'iew petrol ma dhano ma oko thiedhi e level 4 hospital ma Mfangano. Level 4. Ngini kia level 4 to the level 5 titieko gi level 6. Sibanyiso ni level 4 en hospital ma malo kabisa. And ineno gima otimore kanyo kiwacho ni ni mano level 4 koro winjo bed ni sirikal ma malo matimo ABCD wan koro kwatime gik mo winjo bed ni time. Kao kiwango mar thieth tingi nite kwa thieth ka japiny winje nade. Ana wuon kaka ng'ama bende chiwo pesa ne japiny mondo odhi godo osiptal. Chiwo pesa ne japiny mondo odhi godo e sikul. Chiwo pesa ne japiny mondo ng'iew godo chiemo. I give my own money. Matich mo bedi county. Ingeni Lady Maureen nowero ni Raila kelonwa county wachamo. Literally and county mawachamo mathumno mbele ka chieng' more heude to go na studio ka because that is the reality. Koro aduoge science ozido wache maber kabisa mabe okuwinja nuo ni ang'eyo gik matimore in the background e seche mitimo nonro makama. Anyisi ni anang'ie dakika 2 kaeta awite nikech aneno clearly gik maitimo in the background is a weche mag nonro bilagi. And asebede buche ma jomoko bede timo nonro gi kendo na bede bura moro kata mana bura mane inyise Raila kako timango kako oseyombo magini osetimango yet no ng'eyo maber ni ma iloso mondo mi otim gango o influence god opinion mar jopiny. To nitiere chik osidho bro nyisi ni nitiere chik. There is actually a law ma govern opinion polling. To mano okwalo kaden wanyalo luwo chik marito weche mag nonro gi dekoro gik miwinjo Shemo wachogo ema dekoro wuok oko. Koro mibadhi
wachak wakaw mibadhi warwake i science. Kikaw science irwake mibadhi to dane mabro hinyore. Nikech ma to I mean Angela can come to me be ramundo mionyisa ni gini to notimango. Oyomani to golo kanye. And I'm saying it publicly, these are useless reports. Oko reflect ma report maro yoma ok jis adiera gima japiny owinjo timango owinjo wuo nikech ka japiny ne nyalo golo wachne to no nyalo gine ne anyalo support. Koro gima mondo watim Joyce, counties wa mathuru wate onge gima timore sani ne jopiny. Thieth ok timre as a function mobedo motere county. Pur onge nikech sani to koth biro in the next few days and weeks koth biro chako chwe. Onge ikruok moro amora mar pur. Nyawan gi liel moro maduong' dala to kiwinjo kata mana ka an extension officer wacho ni timuru kama, tweuru dhok, koth biro, chakuru pur, usegolo cham. Mage gik mowinjo bed ni itimango. Wan kaka county waseketo chenro machal kama. Chenro mar thieth, chenro mar infrastructure, mar lupo. An de Angela owuoyo, de infrastructure owuoyo e wach mar blue economy. Itango mawasetimo e blue economy. Jopiny osemi yedhi adi, jopiny jolupo osemi nedi adi magi lupo godo. To ginene mane waketo kabonyo cha oseketo recha di e nam. Recha di moseketo e nam ma jopiny bro dhi timango bro dhi konyore godo. Sani nam osechako dok. So ingeni nam no en our biggest and resource marwa kaluo that whole region. En resource marwa maduong'ie moloyo. De wasewacho ni ochele ma iloso Kochia kata miloso Migori County kata miloso Siaya. Ere kaka mano kelonwa ango yot kaluwore gi Tend County. Koro Tend County anyalo nyisi ni e thuolo mar regime mar Rotoni. This is the time ma the county otime worst. Nikech otime mapinyie moloyo. Nango nikech Ruto notemo step up kony ma a national government. Otemo tero malo. Koro yudo ka Homa Bay wan gi ndeche mabeyo kabisa moa a national government. Yudo ka Homa Bay wan gi fish landing centers moa a sirikal mamalo. Yudo ka Homa Bay wan gi paya, wan gi fish processing keni machi luonge nango fish market. We know wacho ni fish processing plant mano winjo beni ni Homa Bay poko tiyo nyaka kawuono. Koro iyudo ka gik mane national government otimo, and you have to give credit to Wanga nikech bende otiyo matek mondo mi okel gik moko moa a national government kaito bende godo wangwa, which is okay ni okelo nikech kado dagi governor kado dagi ni okodwar ni embo thira doko chopo ne jopiny doko chopo mani Ruto wiye tek. Ruto ne dhi kelo kodi dagi kodi yie. Koro atieko kawacho niya ni Joyce nyathiwa kik ichak ikaw jopiny iket go Homa Bay lani ni nyisogi ni kani Homa Bay namba 6 agriculture kani Homa Bay infotrack mano golo nonro margi mano mar county track kiyudo miriambo ando nganyisi ni asoma dakare otawete oko kiyudo miriambo bilani kori loko topic kori loko topic ina wakiti bango miriambo topic mondo kiko kiti miriambo ero kamano nitiere ber nonro machalo kamagi nikech pile wajawacho ga ni an assessment kata index ni en ranyisi manyiso ni koro governors ma feel ni nitiere gin gi issues kata nitie gik mabeyo ma ginene report machalo kama to gikawgi. Report machalo kama be ripo bed ni nyiso weaknesses. Ere kama nitiere weaknesses yomyom rem kata yomyom moro to ere kaka wanyalo address. Omiyo mano is a good thing mar nonro kata report machalo kama konyowa godo. But bende dware ni mondo wan kaka jogo ma e counties makaluo especially jopiny be wachak penjre
ni ang'ono ma Murang'a timo momiyo dang bed ni Infotrack ranke as number 1. Anto reasons moket gi Infotrack kato ka yiego, gima yiego en mana on source revenue. Nikech gima duong' kabisa machando counties momiyo ng'eny gi ok tim maber en koso omenda. Ting'eni pile pile ok wanyal wacho ni pesa onge county, nikech king'iyo budget mane President William Ruto cabinet mare ochiwo mokal gi parliament, to counties noyudo almost 15 to 20 billion additional resource. Mama is the highest mawaseneno in the three terms mag devolution, 2013, 2017, 2022. Then maradek bende en ni to japiny dwaro ni mondo chak ng'iyo ni to ere kaka wanyalo hold penjo mi penjo daktari, governors were accountable. Wan pile pile as county governance watch wajawacho nega jopiny ni many gimi berie kaka Easter wacho Kisumu no koneno weche mag gender analysis, rowere ere kaka gibedo involved, jogo modak gi disabilities mopogore opogore gibedo involved nade, mine, jogo milongo ni older persons ere kaka gibedo involved. Last week ne wan gi jo Council of Governors gi partners mopogore opogore Garissa e gimilongo ni Devolution Sensitization Week. To kidhi Garissa kacha for example, tiyudo ka refugees bende penjo ni to wan sirikal mar county ma Garissa ni ere kaka wabedo involved. Omiyo nitiere kaka jopiny nyalo bedo involved, to wajawacho negi ka ni many gimi berie. Ka interest mari nitiere weche mag pur, donje pur kacha, losuru database maru, beduru gi network mar jopur. Ka interest mari nitiere weche mag trade kata uso kata weche mag chiro, tu donjo kacha, tu loso network maru. Makoro chieng' moro kidwaro kata public participation, tu bendu chopo kacha. Kidwaro kata memorandum, tu miu thuolo maber, munyalo bet godo piny, tu chako penjo ma bende kelo nyaka ratiro. Bende miyo kudhi e county assembly, tu nyalo ndiko barua ne speaker gi clerk munyisi ni wan kaka jogo ma nigi interest e weche mag pi. Ka korwa uyo masani wach pi chandowa kabisa, ma wasechako mikakati mar keto ji networks mopogore opogore mondo wachak advocate to ensure ni pi nitiere. Maka koro research igolo kaka koro mogolni, to jopiny be nyalo chako ng'eyo ni to wan kane wabet magi wa our priorities. Tamo me jogi wacho ni ka odhi kama to marwa to pogore gima. Koro miyo gi nyaka opportunity magi nyalo ndiko godo email ne Infotrack. Magi bed magi wacho ni wan kaka josiaya waneno findings mau to wadwa ng'eyo gimomiyo urang kama nikech marwa to chalo kama. Mano koro bedo engagement bedo maber. Otherwise anta go erokamano kendo adwa mana medo ni nonro machalo kama oripo bed ranyisi, oripo bed ni yawo wangi wani tangono madhi maber, tangono madhi marach waloso nango madhi maber. Kevin, this is a good report for a bad example. Erokamano. Isa ka itere studio mar county mano ma Kisumu wachimogi kotudore kod dongruok mano mar counties, jopiny nyalo kao kata nyalo keto governors accountable yo machalo nade mar mondo mi higa mar 2027 ka wadhi e yiero oyier governors mago ma bro bedo katiyo yo makare. To bende report ma kamano noyango ni nitiere counties moko ma mine otelo ema mine otime maber, kata telo mar mine counties makamago osekonyo counties makamage dongruok e yo makare. Adiera nitiere kanye kachiel kod wach ni mogik kawatieko Easter. Nonro no to oyango maler ni mine bede tiere gima gitimo and oyango maber ni mine bede tiyo kuonde mopogore opogore. So koro gimo wacho ni e report mopogore opogore gi nego beni jopiny bende rango ni kumi ntiere, obed ni miyo motelo, obed ni dichuo motelo. Kuma miyo tele iyudo ga koro itimo nonro ma koro wang' jopiedhre kabisa kuma mine tiye, to okwanon ni ang'o ma ne giyudo kapok gichako tich, to ang'o ma ginyalo loso sama gintiere kuma gintiere. So warango ni atama malo keto mine e kiwango moro mamalo mar governance, monego bende warango ni mopogre. Koro ana wacho ni ya, obed miyo, obed dichuo, nogo beni rango ni in kaka jatelo mae monego ni tim isitime kapok koso pok itime. To japiny bendo nego beni rango gi embede kaka japiny sama report machal kamae owuok. Nego bedni imbe iwacho ni mae kamae maneno katimre to mae kamae okatimre. Citizen Watch ka jo Homa Bay aneno ng'at miluongo ni Wuod Adiedo pile pile otimo eno scorecard mare. Kibet Siaya ng'ama timo scorecard mare nikech embede orango ni mae maneno
to koro imbi ng'eyo ni sama report ni owuok to wan to wadwa timo nang'o. Koro yiero mabiro en mar japiny. Kidwa yiero ng'ama kata ka onge gimotimo to provided ogolo ne gimoro matin, tibo dok adoka kumintiere mwambo dok chien kabisa. To koro yier ni ka ng'ama biro penji gimoro, tibo penjo ni in kaka isibet kata telo, ang'o misitimo nikech wan waneno magima. Kiwacho ni bo medo thieth to thieth ok ni medo kata 4 years manibete. Kidwa medo somo, ang'o ok ni timo ndalo manintiere kuro. Ang'o midwa loko mopogre madhi konyo nikech kata kiduogo kendo igni moko 5, ang'o midhi timo mopogre. To mae nego bedni ochako gi malo nyaka piny. Kiko beda ni wawacho ni mana ja MCA. Nikech MCA nitie gimodhi timo. Wapenje nyaka senator, wapenje nyaka county MP ma women rep. Ni ang'o magitimo mondo wawuoge gimiluongo ni dongere ni tokenism. Imi wana gimoro matin ibolo ni chogo moro matin, to kwa chogo ma iboboli matin no ok bi konyi kaka japiny loko ngimani e odi. Ngima nyaka loko e odi mondo hinyruok mwahinyre ka jo Kenya te ma pesa onge ni waneno kaka inyalo lok mondo omenda obed ofukoni, nikech obed ofukoni to ibo yudo ka tax bende inyalo chulo tax manyalo konyo i tich. Koro nonruok no bindo bed ni value for money. Kane wachoko pesa marom kama, bende en value for money gima nochoki gi gimotim. Mane manjaka jopiny bendo penji. Erokamano ahinya Easter Chieng, jalonyeshi mag telo kuom kawo thuolo mari mar chopo studio maru e kaunti ma Kisumu mar mondo mi iriwri kodwa e twak. Erokamano ahinya Dr. Mark Matunga, janon weche mag siasa, kachiel kod in Kevin Osido, jatatije County Governance Watch, kuom mabire twak okinyi makawuono. Thuolo marwa emobedo matin, kata kamano mbaka makamae pod wanyalo medo goyo mar mondo mi wang'iane ni to counties magwa nyalo dongore e yo machalo nade mondo japiny winjane mit mar counties kaluwore kod lek mane nitiere katiba mano mar higa mar 2010. Nyakwara Mugia Jong'o ka oyeyo madundo gi sani, chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jael Lieta. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.